ngimo sebedo matek oko kacha ne joluo. Jadier wang ni kaluora gi telo nyaka ne Amolo Kego ne ya Raila Tinga mapuro kamora mora kato bed managode ubro tucho moko madhilo kacha nyaka ne gima kusiep gi daktari iluongo ni president marwa mar Kenya Dr. William Samoei Ruto gino sadhi gi jaluo maber ne kaka koro no wuotho gi baba mara kaka monyono ni to baba ni kanyo to kama baba nyono to embe ni kanyo yawa ngama chung kodi ma gimora mora ma gimo to en kanyo to support fully makata ko poni en fedha gi dhabu kango gi gimora mora support go tending to kade koro chako duoko donjo kendo gi chaki makore nyaka kod gi PS marwa iluongo ni Raymond Omolo omera sani mine winyo maber dala mine winyo maber dala masani basari iole gweng machalo pi to ko poni samoro in miyo moro makata chwore no lal kata ko poni chiliel owadi indeso ni ot maber magom nyaka plaster marwak ni kombe iye gi sofa set gi kila kitu jioda kachani lulan wane momiyo sani koro wawacho ni yawa Okego ne oketwa kama koro gima ne wadwaro to mae makoro winjo komiyo ka koro nyiso niya sembi pimo kod nyamin ng'amo jukoni mogo kawuono ima imbe kiny ni jukni kiny to wan wasen chako neno jukoni gino se jukunwa ma wan sani wapako telo mar William Samoei Ruto mana jatelo masani wang'eyo kende wane tiene makata ko wacho ni sani Ruto makoro bro wacho ni ko wacho ni left to wabro the left nikech kaluore gi telo ni kaka dhi kodwa gini dhi kodwa maber jodala wa gini dhi kodwa maber jodala